Mor nitie jopiny wacho ang'o e wi chamo muma mar Kindiki? Erokamano ahinya Jaka Black. Achiel kwa oke kaunti ma Kisumu. Lwasi ma Kisumu to waneno ka paro nitie ma okikore, to kapok wadonje parogo eko adwa ni ater joneno achiel kachiel kuom kaka ji ne wuoyo kod paro mane gigolo kane girito mondo mi Kindiki ocham muma. Koka ang' waduoge e paro masani gin godo to Kindiki chamo muma. We koro wawinjo anena ni to gokinyi ane gigeno ang'o, to ere kaka ne giwinjo kotenore kod chenro mar nyasi mar chamo muma mar Kindiki odiochieng' ma kawuono ma bende notimore nyiri machuok to romo saa 5 mar onyango. To wan anyane ang'iso Gachagua ni mondo mi en kaka deputy owe ketho saa, en kaka former deputy owe ketho saa ne kapod olure kod weche mag doho, owe mondo Kenya odhi mbele, mondo Kindiki odhi mbele gi tich, en odhi mbele gi ohande mag uso diek, to mondo odhi oywe mose e ode ko endelea gi ngimane, mondo mi owe kelo siasa moko mane en go mang'eny mag kelo thuwe mag dhoudi. Ne deputy moyier sani ma Kindiki kaka Gen Z during demonstration nonegwa sana kapo nene nini mar internal arita akene department mar arita. Koro wakwaye nikech koro wan kata koro ang' watamre kata ka ang' wayie to joma riek manyose yalo kes oseyale ni mondo otimre nade, en mondo odhi mbele gi tich. Koro wan wakwaye ni kaka nyocha notiyo department mar arita cha kik obigo nikech koro rank mentiere to rank kendo moro machielo maduong' kacha nonegwa, to kendo abduction be pod dhi mbele. Koro wan wakwani e position mantiere no ok en mar personal, en mar jopiny. Koro kodhi kar kanyo ong'e ni nitiere pinje tetete mane counties tetete mane Kenya kar kae obed korito. Nitiere security midhi yierno, ong'e ni Gen Z gi ema gin gi kura manyalo go kura kendo gin ema ginyalo tero gi kamoro. Giwe tiyo gi Gen Z marach kaka gitiyo gi Gen Z marach. Kech Kenya sani rito gi Gen Z, Kenya ok rit gi jodongo. Tine ng'ata ma kata ng'ok ja Kenya kama kata kodok pinje maoko, wacho ni Kenya en kama ng'ato nyalo donge. Kenya en kama ng'ato timo ohala. Wawero weche mang'eny. Wan wakwayo ni hai maber jo Kenya mondo obed gi kwe. Ka Ruto oseloso ma Gachagua osechamo muma, gitine jo Kenya oyud konyruok, nyithindo dhi skul, ji ong'i kaka chiemo, ohala dhi maber nikop kech opong'o Kenya. Erokamano ne jo Kenya. To gima kwayo Gachagua, gima kwayo Kindiki, kako donjo ni gin gi Ruto, ng'ama gimed luoro na en Raila Amolo Odinga. Erokamano ahinya. Mana kamano kaka wasewinjo paro mag jopiny ka bende gigolo paro mopogore kod geno magin godo apo nono Kindiki setieko chamo muma. Gie thuolo ni ende adona teri achiel kachiel ir jopiny e thuolo ni mondo ginyiswa ni to tok Kindiki chamo muma kaka jalup jatend piny Kenya mar adek pacho kaendi, giwacho ang'o, to gin geno mage magin go kotenore kod wach makamano. Abro chako kodi mana mapiyo mondo ilerna ni to sani waneno ka jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki ma bende oyiero osechamo muma kendo kao komno ayanga mosingo ni obro tiyo ne jo Kenya maonge akweda mora mora kendo bro neno ni oriwo wi jo Kenya. Waneno ka jatend piny Kenya William Ruto bende orwake kendo nyise ni sani onge tiyo ne kabila achiel kata tiyo mar pogo oganda. Orwake onyise ni en gi ting' kendo winjo koro ochop singo duto mochopo ne jo Kenya. In kaka japiny, pachi chalo nade, imor gi chenro no koso inyalo wacho ang'o? Wewa mati. An mokwongo iluonga ni Jojo Kwach, ajo ohala e town kaendi, to gimotimore odiochieng' ma kawuono ok en gima rach, nikech jalup jatend piny ma nyocha nitiere, nyocha en oluoro piny kong'eyo mana ni kabila mare mar Kikuyu e kabila kende manie Kenya. Omiyo nosiko mana kolando division, pogo jopiny, nopogo jopiny, ong'iyo mana Mount Kenya. Koro wakwayo jalup piny manyien bwana Kithure Abraham Kindiki ni koro ti maonge ukabila, to Ruto bende ogolo ukabila oket kucho nikech en headmaster mar ukabila. Koro ukabila owere godo mondo gitine jo Kenya te, kakech wan taxpayers. Kaeto wach maro mar saa bende oketo ti kaka ne NHIF tiyo, kik oketu aketa ni ng'ado pesa kuom ji to pesa dhi to wan to wayudo matin. Onego bed ni ka ng'ato tuo tiketo ichulo ne pesa maber
mondo mi othiedhre. Mane ka kore konyo jopiny. Ruto biro dwaro kura 2027. Gitem gi improve, gilosnwa nderni, ndara ma Mambo Leo Muoroni, gilosi mondo mi wagone kura. Wan gik mwadwaro mang'eny onge, wadwaro ni waneno tich, to wadwaro ni jokenya oriw, nyithiji yudo tich maonge ukabila. Kaunti bende ma Kisumu bende owe practice nepotism. Gimi nyithindo tich mok ging'iyo ni kuma gavana ae mindike nyithindgi. Ero kama na inyo machiegni. Pachi chalo nade Kithure sechamo muma Ruto rwake wacho no dhi tiyo. Iwinjo nade kaka jakenya? Wan kaka an gi nyinga iluonga Alphonse Odhiambo. Jatich ma Kisumu ka. En morwa for the first time in history mar Kenya ni kwaneno tich mar MPs kaachiel kod Senate ni sani Kenya kaka diponi gimoro nyalo timre marach mok jopiny omoro. Gik machalo kaka yiero ni kinwang'o tich, jodalo miyiero iketo kabila. Koro sani jo Kenya ni gadieri ni ka keto tugo inyalo bedo impeach kata mana president onogo koro sani ong'eyo ni jopiny nyalo lokore kode dichiel ma gole oko. Koro wan sani gimo nyalo kwaro kup Indiki ni otima na maber kendo oneno mana gima koro timne wadi makata en kokelo ni ochako donjo gi pache gimo timne Gachagua e gima pod en bende waburo mana timone kaka otimne Gachagua. Koro wan wadwaro tich maler, tich maonge akweda, tich ne ji duto te. Mano e morwa kod mar ariyo tension be koro nyalo mor. Tension ni malo mawejo weche mar kor gi kanya. Sani koro nyalo wang'eyo maber ni serikal en full maonge fuok moro modong'. Koro wan en morwa makendo morwa ong'eyo ni piny dhi bedo maber, wabiro tiyo waduto, serikal biro tnua gimoro amora maonge akweda moro amora. Mane morwa. An iluonga ni Fredrick Oginga, ajawa la Kisumu ka, to mokwongo an to kamor. An ok amor ne wach golo wadu manyocha kogo tich. Ok ber mano usaliti mokwongo, mano pacha mokwongo. To mar ariyo, ero seket kindoki, wagombo ni koro en bo tiye maber moingo wadgi manogol. Mane gima wagombo mondo timre. To mar ariyo, Kisumu County kaendi, ukabila kiwacho, ukabila ochakore malo to koro piny ka orach moingo kamora amora. Wan Kisumu County ka sani kokija seme to kinyalo yudo tich. Wagombo ni MCAs wabe otime gima ne MPs otimo. Mondo ging'iye ni to otich ma ka okija seme to kinyalo yudo ni. Embe ukabila no gol kaendi Kisumu kaendi. Wachak by congratulating Professor Kithure Kindiki. Anyinga rongoni Robert Ayugi, anja puonj. I start by congratulating Kithure Kindiki, bedo our third deputy president. To gimalit na yenya jothuru ni ere kaka 1 million jobless Kenyans. Inyalo mi holiday achiel mondo ngi one jobless Kenyan tich. Mano gimoko mora nyacho ni this is not democracy, it's a statocracy, gidho kizungu, it's a kicrocracy, it's a cruel government mito gi military mondo kaw wi jopiny odhi gi kuma jopiny ok dwa ni wakete democracy wa. Expectation ni ne Kindiki en mane? Mano to komoro. Tich omiye tich to nyaka ng'eno dhi serve for 2 years. En be nyathiche oko mana kako thich Gachagua koko tiyo maber office no. Ero kama na inyo machiegni. An iluonga ni Charles Sera Koth, ja Kisumu kae. To an gima nyalo wacho wach mar Kindiki. Kindiki omi tich mana kaka Gachagua no mi tich. To kokier mana matin to ng'e ni bende en oko. To Rais Samuel Ruto bed king'eyo ni ibende wan kodi. Mar ariyo, wach mar SHA ilernwa maber. Nikech sani kwa dhi osiptal ok chiedhwa inyiso ni wachul cash. Cash no wagolo kanyo ting'adowa. Koro wach mar SHA ni kokinone maber. Gachagua kodi be idhi adhiya. Tuti kamoro achiel. Ero kama na inyo. Giani luonga ni Solomon Ochieng, aja taksi ma Kisumu ka. Aja taksi ma Kisumu kae. Koro e wach Kindiki kaka koro se donje telo kamano. Wan kaka wan jo Kisumu, jo taksi ma Kisumu ka, waywago security. Wayago security kabisa. Sani Kisumu ka ok nyal ringo tieno. Otieno kiringo to ine ina ng'ama ikwanya kamoro no me in ng'ama osetho. Koro kaka odonje telo no wan jo Kisumu wakwayo ni mondo security obiye Kisumu.
gikwayo kendo maduong' kendo e weche mag SHA. Sani ende osiptande kidhi osiptal ibedo gi sida maduong', iyudo ka ne chulo HEF chon, sani SHA, sani koro kidok onge kaka inyalo timore nade. Kidhi dakteche, iyudo ka dakteche bende ng'iyo ang'iya kaka inyalo konyri bedo mayudo gi shida. Erokamano. Chori machiegni. An iluonga ni Godfrey Ochieng, aja Kisumu aja Kablak ka. Iluonga ni Godfrey Ochieng, aja Kisumu aja Kablak ka. Kachako mokwongo anya congratulate deputy modonjo manyien. To mokwongo dawach ni ati impeachment ni kapo ni time onego bed ni time ne jok ma nigi mibadhi kod jok ma jomok tim maber e office. Kamano mar ariyo ka adwa wuoyo wa security ma Kisumu kar kae. Ng'at mabiro kawo kuma Kithure Kindiki oae siasa mar interior ong'iye maber kendo ong'i malong'o. Wa security mantiere area ma Kisumu kar kae onge kod mang'eny. Erokamano machiegni nyalo wacho ang'o Kindiki osechamo muma osingo mar tiyo Ruto bende orwake. Iluonga ni Daniel Otieno, an jadak ma Kisumu ka. Anyalo wacho ni Kindiki osechamo muma kawuono, but chamo mano was not the first priority ma jo Kenya ne dwaro. Gima Kenya ne dwaro sani gin weche matek momako japiny. Namba achiel, weche mag security mag joma bedo abducted, jo minega oyaye. Namba ariyo, weche mag SHA kia shift jo Kenya ok understand. Mago gin weche ma jo Kenya ne ng'iyo moloyo. Security rach, weche mag hospital rach, weche mag somo bende pok obedo yo makare. Koro ka Kindiki osechamo muma, onego beda lesson mokwongo to ne jotelo duto te ni gimotimne Gachagua inyalo timne ng'ata ng'ata. It is a very good lesson kendo onego lir it jotendwa. Kisumbwa ka wuoyo matin kuom Kisumo, security ma Kisumo rach kabisa kendo sani ji nega oyaye to jotendwa ok tim gimoro amora. Koro gimotimne Gachagua cha onego bi nyaka ground ka nyaka piny ka mondo time nyaka ne jotelo mano wayiero piny ka mok nyal tiyo mondo gibo terik mondo gidhi dala. Kamano nyakwa tieko golo gudu. Chungi kae. Erokamano. Iluonga ni Vincent Omondi, jadak ma Kisumu. Kawuoye about graduation motimore mar deputy, ago erokamano ni mondo tich odhi mbele kendo kaka gitine jo Kenya kaka nyo yiero nosechamo muma, but kik bed ni mbele kende mitime gima kama. Piny mar county wasi bende dwaro mondo tim gik moko ilo mondo tich oriere maber, but arwake utim maber onge mang'eny. Mana kamano Milton Jakablak winjo paro mabende jo Kisumu ogolo kotenore kod chamo muma ma Kindiki ochamo godo odiochieng' ma kawuono. Kata kamano kwayo magin go maduong' gikwayo ni Kindiki odhi oti ne jopiny ahinya to gikwayo mondo mi ng'ano madhi kawo kar Kindiki kaka jatend migawo mar arita ma iye odhi one ni weche mag arita kwe mabende oserochore e gwenge mopogore ahinya to Kisumu kaendi mondo mi ong'i mondo mi oneni ojiw arita makamago. Kendo gitemo wacho ni ging'iyo tich Kindiki machiegni kaachiel kod tich tend lemo mopogore e kaunti ma Kisumu kaendi ahinya to mochung' ne weche arita mondo mi one kaka nyalo konyo. Kawo kamano to gibuono mar neno ni gima notimne Gachagua embiro timne jotelo mok dwa timo tijgi mane oyiernegi e lemo mopogore. Kawo kamano kionge penjo taduoko ni mondo mi mang'eny ang' wakele seche mag ang'ich welo kod oimore. Milton an kuomi. Enyamil Senta Dhiambo achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumo kuom ripot ma jaber ma kamano. Pod wan gi lipode mawuokie gwenge duto ma Kaluo mak mana ni wakaw yweyo mokwongo. Kapok adhi e yweyo Florence Nyakatolo mar Bulbul wacho ni neno ayo makare. Brian Omolo mar Jesus Evangelical Church in bende in Nyahera. Emma Okelo kani Nyagwethe Suba South wacho ni